Asebiro Yesuna, akulora niko. Agone Ruoth ni erokamano motimo ng'uono e thuoloni kendo mondo wawinjre e wach Nyasaye kapok wachako walem. Agoni ni erokamano Wuoro Maler, Nyasach polo gi piny, Nyasach Ibrahim, Isaka gi Jakobo, Nyasaye mantie, Ruoth mar ambi mar mbaka. Erokamano osetimo ng'uono kimiyo waneno thuoloni kendo. Nyasaye kwa wan ka wadwa winj wachni, kendo yaw chunywa kod pachwa gi itwa ma iye mar winjo kuomi. Mi dwachi otimre Nyasachwa, ka nyingi duong' kendo Roho Maler obed jatelo ka puonjore kodwa e nying Yesu Kristo. Amen. Arwaki e chenro ni mondo wabed kaachiel e chokruok mar Injili ma Ruoth otimo, kendo akwayi ni ikaw mumbi wasom kaachiel e muma kata kitabu mar jobura kata jong'ad bura 11 matindo 1 nyaka 8. Wasomo e kitabu mar jong'ad bura 11 matindo 1 nyaka 8. Muma wacho niya, to Jeftha ja-Gilead ne en ng'ama ratego ma jachir, kendo ne en wuod dhako mandhaga. Kendo Gilead nonyuolo Jeftha, chi Gilead nonyuolo yawuoyi. To ka yawuot chiege nosedongo, eka ne giriembo Jeftha oko, ma giwachone, in ok nicham mwandu e od wuonwa, nikech in wuod dhako machielo. Eka Jeftha noringo oa e wang'gi, e wang' owetene, nodhi modak e piny Tob. Kanyo joriethore nochokore ni Jeftha, kendo ne giwuok kode. Kendo bang' ndalo moko nyithind Amon notimo lweny kod Israel. Kendo ka nyithind Amon notimo lweny kod Israel, jodongo mag Gilead nodhi omo Jeftha a e piny Tob. Mi ne giwachone Jeftha, bi ibed jaduong' kuomwa, ni mondo waked gi jo-Amon. Jeftha noluwo ne jodongo mag Gilead niya, ok ne usin koda koso, mi uriemba aa e od wuora? Nang'o koro ubiro ira ka un nie chandruok? Mi jodongo mag Gilead nowacho ne Jeftha niya, kuom mano emomiyo waduogo iri koroni, ni mondo idhi kodwa iked gi nyithind Amon, mi inibed jatendwa kuom ji duto modak e Gilead. Somo mar ariyo wasomo e kitabu mar Injili Johana, Injili Johana 8 matindo 41. 8:41 wacho niya, un utimo tich wuonu. Ne giwachone ni, ok wan kimirwa, wan gi wuoro achiel, en Nyasaye. Amen. Nyasachwa mondo ogwedh wach masesomo e thuoloni, kendo wachne Nyasaye mondo ochung' tok wachne ka wachne yudo duong'. Wach masomo adwa ni wawuo kodi kaachiel ka watwak kendo wambeko e wach Nyasaye. Thoro mar wach madwa ni awuoye kata thuon wach yie en kimirwa. Kimirwa en ng'ama onyuol oko mar keny. Kendo kimirwa nyalo bedo nyathi ma samoro ng'ama nyako okend godo e dala moro. Mane jal miluongo yie ne kimirwa. To wachni omiyo wayudo jal miluongo ni Jeftha. Jeftha ne en wuod jal moro miluongo ni Gilead. To Gilead ne wan goganda mag joka Josef. Oganda mag joka Josef ma joka Jakobo ne Josef onyuolo Manase. Manase nonyuolo Makir. Makir onyuolo Gilead. Eka Gilead oduogo nyuolo Jeftha. To kata kamano Jeftha nonyuol gi dhako moro ma Muma wacho ni dhako mandhaga. E loko machielo Muma luonge ni dhako ma jachode, dhako ma babaya, ma jabayo, maonge dichuo, mawuotho awuotha, maonge nying, kar donjo be onge. Kata kamano nonyuolo ne jal miluongo ni Gilead nyathi mochaki ni Jeftha. Mwacho ni Jeftha ne en ng'at maralweny, jal maratego kendo ma jachir. Jeftha nodongo e dala Gilead. Wuon-gi nokawe mondo odong kanyo. To eka Gilead ne nigi chiege hie manokendo manoluongo nyinge manosembo ne dhok kodhi nyuomo. Nonyuolo ne yawuoyi buora. Kendo Muma wacho e yawuotego ne gidongo ma gitimore ji. Ka giromo bedo oganda, ne gia piny ma gichomo Jeftha tir. To giwachone ni winjo Jeftha, kamogikeni ok inicham gikeni kata mwandu mar wuora. Miyo ne giriembo Jeftha, kendo ka nono to chal ne Gilead mane wuon-gi nosetho. Jaduong'no koro ne onge. Jal manyo tek kuome manyo ywaye kagole e lwet ochot manyo obayo oko to kelo. Koro onge, odong' e dala kende. Ng'ama gone atho manyalo go buche be onge. Anyuola ma ginitie mane gi ae mar jo Gilead, anyuola maduong', noling' ma ok owuoyo. Onge kata jodongo mane ogo bura. Mane wach ni a Jeftha jal maratego ma jalweny ma jachir en ng'at mowinjore odag kodwa ka nikech wang'eye nyodongo ka wanene. Kata kamano gin bende ne gidhi e mgomo baredi. Giling' aling'a kowetegi yawuot jo Gilead yie ma nyithind chiege manonyuomo. Onyono matek kogore matek. Gikone Jeftha to ok cham gig wuora. Agone ruoth ni erokamano. Muma lero ni ne giriembo Jeftha. Eka Jeftha gi mirima nowuok e dalagi. Kendo noa e dala ka chunye lit. Mi nodhi e piny miluongo ni Tob. Piny Tob kanyo kapok odhi, Muma lero ni no jomoko nochokorene. Wera embe ne en gi osiepene mag gwenge mane gin go. To ne gin ji mane iluongo ni achije, kata jomoriethore ma onge nengo. Gin ji ma be piny nobagi bad ogwang'. Gin joma ne onge giminyalo kwan kuomgi malong'o. Ema nochokore kata owakore bang' Jeftha gichomo piny Tob. Muma lero ni kane gin Tob kanyo, to ne gi be gidak e pinyno. To bang' ndalo moko, ong'eny yie rombo, ndalo mogwarore, kaka rum ndalo gi piny bedoga. Muma lero ni Jeftha nodak e piny Tob. To eka lweny nomonjore kata otugore kata nochot e piny Gilead. Kendo oganda mag jo Gilead, ng'ama nobedo e kom bura mane jatelo ne onge. Piny ne ni kamano, piny nobedo abeda ma ng'ama diwach wach kawacho monjo ji onge. Ng'ama di a piny machomo oganda mag wasigu machomo dhood Israel ranga joka Gilead onge. Miyo wachno nochando jodongo ma gikoni onge ng'ato madang' rakre gi jo Amon. Nyithind Amon osebiro dwaro lweny kendo giyaro ne lweny ka gin gi mirima, ka chunygi rach kendo chunygi okethore. Gin joma osechodo maonge gimachielo manyalo geng'ogi. Wachno nomiyo jodongo obedo piny to go bura ma giwuoyo ni to ere ng'ama dibednwa thuon manyalo chomo jo Gilead jo Amon tir maked gi jo Amon. Wachno nomiyo gidwero ok giyudo ma giparo ni nitiere thuon moro noriembi e dalawa kae chien kacha. Iluonge Jeftha, nodhi e piny Tob. Dhi uome mondo ukele. Muma lero ni adier ne gibedo piny. Ae to yiere jodongo, jomong'e wach ma janono weche, jomong'e bidho weche ma jaloso gik mokethore. Owakgi to solgi to yiergi. Ae to puodhgi to orgi. Ni dhiuru dhi ukelnwa Jeftha. Thuonone manyalo chomo jo Gilead, jo Amon. Thuonone manyalo chung'nwa e bura. Thuonone manyalo ng'ado weche matek. Thuonone manyalo bedo jal manyalo kedo gi wasikwa. En e ng'ama jachir manyo wang'eyo. Agone ruoth ni erokamano. Kendo ayudo ni kata dier sama ne riembo dichuo ma Jeftha, sane mar bedo ng'ama rahuma mar ambiye dala mane inyalo sidh kondo mar ruoth kata mar jang'ad bura nokayo. To eka jachien onene odhire oko. Jachien odonjo e chuny owetene mag joodgi okoni ni kimirwa in ok iromo chamo gi wuora Ka ok iromo bete, waneno ka in gi sulwe kendo in gi hawi. Agone Ruoth erokamano. To mae momiyo kata joluo ndalo machon, nyathi mobigo kane dhi gogo dala, to ne iyudo ka nyathino en ka ji osewuok e dala ok oting' le, en be ok onyal dhi gi wuon. Ka ji dhiyo ji oruo, wuod iye ma iye ma nyo nyuolo gi chiege dala kanyo, irocho mach iwuondo ni dog e dala, ringi ikel gima kama wich owil go. Kitambo ringo duogi to ji osechopo kama idhiye midwaro goye ligala. Jaluo nong'eyo ni nyathi mobigono nigi hawi. Jeftha bende ne nigi hawi. Hape gi sulwe ne ni malo, kendo nonyathi malich ahinya. Agone Ruoth ni erokamano. Miyo ne giriembo Jeftha kata kamano. To eka janongo doko saye. Koni nyo wawito gir nengo. Nyo wawito ng'ama thuon ma jachir. Nyo wawito ng'ama lich miwuoro. Omiyo wadog waome. Ne giomo Jeftha. Gikele giwuoyo kode. Jeftha koni nyo uriemba od wuora. Marang'o mi usebiro mondo uoma? Kone ni jowadwa, wang'eyo ni imbi ng'eyo. Adier kaka nyo chalono, nyo onge gima wanyalo time. Kata kamano waparo mondo wabi waomi. Onge nyathi mitong'e yien, kata iluongo ng'ato ni kimirwa. Wawa koni kawuono, onge nyathi mitong'e yien. Nyathi ka nyathi nigi wuon, miyo ji onego bed gi paro malach. Mano hawi, nyathi en gweth. Paro ma yawre malach. Nyathi en hawi ne dala modonje. Agone Ruodhno erokamano. Apako Yesu jateko, jal manyalo yawo winjo ng'ato gi paro. Ma ji ae weche machon magalagala manomiyo mier othirno. Wera nyathi ma kimirwako ywak, kata ka chunye odar mokon, mochwado lwete moywak ka pi wang'e chwer. Miremb Nyasaye oe dalano, kendo gima ber mawuok onge rangano. Mi agone Ruodhno erokamano. Jal mabiro miyo wawinjore maber, ne jal ma samoro chunye odar, ne wach ma samoro time. Miyo ne gimako Jeftha, kone dog idhi bednwa jatelo. Muma lero ne giketo Jeftha ruoth kapok odhi ogore gi jo-Amon. Ne gisidhe kondo mar telo, ne girwake duong' mar nyota. Miyo Jeftha nobedo jatelo mar oganda mag jo-Gilead e piny jo-Israel. Jeftha nong'ado bura ne jodala mag Israel. Ka en kanyo nochomo ruodh jo-Amon tir ka ok oluor. Nong'eyo Nyasaye manogeno. Kech Muma lero niya, Jeftha notim kuong'ore to timo singruok gi Nyasaye ni baba kaka in nitie, kaka jogi oma kendo, ka in imiya teko gi loch, ma anadhi aked gi oganda mag jo Amon, ma analo lweny maduogi. Ruoth anaduog natini, nachiwni gir misango, gimoro amora manokwongo wuok e dhoda, mane mana miyi. Kwane Ruoth ni erokamano. Osigu jaluw ji jowadwa. Muma lero ni Jeftha no, sama nosego lweny, lweny noloyo yokre, nonyono jo Amon, mano onego gi oyokre. Kare gima ber ema ji tugogo, kare gima ber ema ji chayo, kare gima ber ema ji kedogo, kare gima ber ema ji goyo, kare gima ber ema ji yanyo, kare gima ber ema ji jaro. Wawa wuo kodi e wach mangima mar Jehova manyalo kelo geno gi loch, manyalo kelo nyalo maduong', manyalo kelo gweth malich, manyalo kelo duoko ne rangeye. Wachni wacho niya, jal ma kimirwa ma Jeftha ni, jal ma min nonyuolo ka en dhako mandhaga, wakoni ni kata meru kata mana babani nyalo miyo weche mane ngimani. Samoro ji chayi, kata oganda jari, newera nonro mi ae nyalo kelo ni achaya, nonro mi ae nyalo kelo ni wich kuot. Dala miwuoke, jal ma samoro nonyuoli, obed miyo obed wuoro, nyalo miyo piny jari. Samoro wuoro onge nying, samoro miyo onge nying, miyo imbe kata kineni kwani ng'ama olewo modong'. Mano emomiyo wawuo kodi e wach ma Nyasaye osekelo. Inyalo bedo dichuo manyo wa e dala moro ma chunye lit, ma wach moro chando chunye, newera nyo riembe e dalano, kar donjo bende onge go, ok onyal kata gedo, ok onyal kwane ka ng'ato. Wach nomiyo ba oko, wach nomiyo nokon, mano odhaw ka chunye lit kongetore ne ok anaduogi kendo. Miyo chunye noywak ka pi wang'e chwer, ko keto lwete wiye, kodong' nyamasi ng'ama mak lwete onge, ng'ama goye jek be onge, ng'ama ng'adne rieko be onge. Mae momiyo iyalo wach Yesu ja Nazareth nitie. Yesu miyalo no jowadwa nyalo miyo ng'ato duoko. Be ni wach chalo nade? Be ni chal nade jolweny? Ma omiyo Yesu nowuok oko e papa langa liare mondo omany joma chunygi osedar, manowiti, manowe. Mano emomiyo iyalo wachni. Inyalo bedo nyako manyo odongo e dala moro, kata kamano nyo ok ing'eyo ni dala manye idonge no Wuonu nonyok wuonu. Nye ling'a ling'a kikia. Kogi kare gi kare. Ka idwa timo gik moko mag rangach mag dala, tirocho kari, kari finye dwoko piny. Agone ruodhno erokamano mondo nyako yie manonyuol e dalano, mondo kare oting're malo. Ruoth nitie biro timo ne jal machalo kamano. Miyo samoro chunye lit ma kama nyumie onge, kama chame dhogi onge, piny okwamo kodi oko. Dichuo dwa nodhi onyuome nyako man gi nengo. Kata kamano wach nitie modhi iye. Wera Jeftha ne jachir, ne ng'ama ratego, jal ma jalweny, mano jal ma thuon, jal manyalo chomo wasigu. Kata kamano Muma lero ni Jeftha jowetegi noniang'ne, owetegi nyalo niang'ni, anyuola nyalo niang'ni, jodala nyalo niang'ni. Inyalo bedo kata nyathi kich manye odong' e dala moro ka wuon gi mine josenindo, gidong' ka gilewo gi kanyo, gin nyamasi kama gi aeno. Agone ruoth erokamano. Mano wach mamiyo mwandu nyaka gikeni mag anyuola, mag babani gi mag mama, mag dala mag rangach otami ok inyal mulo. Mano emomiyo nyaka lowo odade lweti dong' nono. Mano nyalo bedo kata chi liel manyo chwore otho kowene mwandu e lwete. Kata kamano owetegi chworo niang'ne, owetegi yuoche oniang'ne, gidagi ni ok odong' gi mwandu mondo okony godo nyithinde, gimaye gimoro amora. Agone ruodhno erokamano. Mano emomiyo wawuoyo, neno iwinjo jal matimo kamano, dwa ni iwinja maler. Jeftha noriembi, bang'e ne gidhi giome. Jal minene riembono, jal minene kedogono, hap Nyasaye nie iye. Jal minene dhawogono, duong' mar Nyasaye nie iye. Jal minene chayono, ng'wono mar Nyasaye nie iye. Jal minene chayono, loch mar Nyasaye nie iye. Jal minene chayono, sulwe mar Nyasaye ni kode. Omiyo sulwe ne karieny, onego ua malo mondo ugoye jek, usire mondo uchung rangeye. Miyo rangeye mang'eny osepodho, miyo jomoko ywak gi midhierni gi masirni, miyo mon moko dong' mondo liete. Nera chuogi nosando mondo liete, chuogi nosando nyithind kiye, ne giyako gigi owetegi manonindo ka ndalogi podi. Aeto giyako gik moko, mirima nodonjo e rangagi kod utegi gi miechgi. Agone ruodhno erokamano. Jaler mar Kalvari, jal manyalo timo ne ng'ato ono, jal manoane Jeftha malo, duonge pak odogne. Ineno jal michayono, jalno Nyasaye ni go, biro ane malo kendo kama ineno in itieno. Kata nyi ringo dala, kata nyi kuno dala, kata nyi we dalau, kata nyi dar, doga doga ir Nyasaye. Jal mane Jeftha ong'eyo, jal mane Jeftha ogeno, jal mane Jeftha orito kuome, ne ok oyawo lweny, ne ok odhaw gi ng'ato, ne ok oyanyo ng'ato, nodar ne mos. Kata kamano sai ma japar ji no ane malo, nogole pidh yoge, nodar e lwet jomoriethore, nodar e lwet kumolalie, e piny Tob kama nodhiye. Duong' odogna mina jateko, jaler mar Kalvari. Ne ok ging'eyo kare jal ma giriembo ni e ruoth, jal miriembo ni e jabura, jal miriembo ni ema dhi kawo osimbo mar telo mar Gilead. Nyasaye manyalo gik madongo, Nyasaye noketowa piny mondo awuoyo gi ng'ama chunye lit, jal ma ywak ma chunye ywago dayono, jal ma mor gi mar chunye onge, jal ma pi wang'e osebedo chiembe, jal ma mor mar chunye nolal, jal ma lweny oromo kama oaye, jal moselewo kolal e bombe oko ni, jal ma kata dwaro gimoro to ok nyal yudo. Duong' gi loch nitie, Nyasaye nitie ma ok we joge. Dwa ni chom wang'i kuom Nyasaye. Agone ruoth erokamano. Wan gi kimirwa machielo mar richo ma dhano timo. Muma lero niya, Yesu nobiro ir joge, joge ne ok orwake. Eka joma norwake nomiyogi teko mondo gibed nyithind Nyasaye. Gone ruodhno ni erokamano. Sama ng'ato pok owar, sama ng'ato jaricho, sama ng'ato timo richo, nyalo bedo richo mar chode mosetimo mowuok e wang' Jehova, moringo oko madwaro Nyasaye, jalno iluongo kimirwa. Wawuok kode kimirwa ni kech wuoro manochwewa iluongo Nyasaye mar nyiseche, Jehova mar loyo mar teko, ng'ama ler mar Israel, jal manowalo Yesu amina mondo odwokwa e dala. Ka richo nogolowa e dala, puodho mar Eden ka Adam oketho, nonyuol kodhi duto e richo. To mae momiyo yala amina ratego jal manobiro nyarombo manodwoko ji e dala kuom remo maler manochwero. Iwinjo jarichono, kata ibende imadho kong'o, chino ketie kong'o mar siko mar ura mar chien magalagala. Winja maber ne ya iluonge kimirwa e nyim wang' Jehova. Agone ruodhno erokamano. Kata ibed ni ng'ama jachode machodo rweto mokethore ma ok dewre ok oluoro ringre wawa wuo kode ijachode masono ma jachien oketho. Muma malero kawuono ne wuoyo kuom ng'ato mane iluongo ni Jeftha mane onyuol gi dhako mandhaga. Chuny richono noluwe mano tame kik oyud duong'. Duong' gi pak mondo odogne Nyasaye malich mar mbaka. Kata jochiende gore gi ngimani, girwaki e kethruok, gidwaki e nyasore kijana, girwaki e lweny, girwaki e timbe magalagala mag mer, nyaka mag tuge tho, girwaki e richo magalagala, nyaka mag wuoro mag guondo. Jomoko rwaki nyaka e juok magalagala. Wach malero kawuono en chuny kimirwa manyalo mako ng'ato, manyalo lal gi ng'ato, matam ng'ato bedo e nyim Nyasaye. Wach milero kawuono, Yesu ema duoko ji dala, amina ema duoko ji e geno, miyo wabedo nyithind Nyasaye. Richo miyo in kimirwa, duong' odogna mina jateko. Ere gima ineno? Ang'o ma chunyi nenoni? Be ineno ka in kimirwa? Be ineno kilewo oko? Thuolo biro ng'ado iyi. Miyo wach Nyasaye onego donjni mondo idog e nyim Nyasaye. Kata ing'anyo ne wach Nyasaye, kata ing'anyo ne warruok, kata ing'anyo ne pinyruoth, in kimirwa. Polo ok nine ka ok idwaro Yesu. Polo ok nine ka ok idwaro warruok. Polo ok nine ka ok iweyo kong'o. Polo ok nine ka ok iweyo richo. Polo ok nine ka ok iweyo guondo. Polo ok nine ka ok iweyo juok. Polo ok nine ka ok iweyo pidho majini. Polo ok nine ka ok iweyo mudho magalagala. Mano e wach ma Nyasaye okelo. Nadier bende inyalo chich ni kama intieno ni kimirwa pok iyie Yesu amina. Nyarombo mawaro jomoyie. Saye mar loyo mar kedo magolo ji anete gi siko. Jal mayawo yore molor. Jateko wuon warruok no ema nyalo wuodho ng'ato e chunje madalagi mag remo mar chien, magalagala mag richo, mag siko mag rangeye, mag kimirwa. Yesu wuoyo goganda jo Nyasaye to giwachone niya, wan ok wan kimirwa, wan nyithind Nyasaye. Agone Ruoth erokamano. Bedo nyathi Nyasaye miyo ng'ato ok bed kimirwa. To gima wawuor ni Yesu ja Nazareth nonyuol ka wuoro onge. Kata ineno ni nonyuole ka onge wuoro, mano bedo achiel gi Maria mondo onyuol Yesu amina. Miyo Yesu nobedo kimirwa mondo joma jo kimirwago wer kimirwa mar richo, wer kimirwa mar nyuol, wer kimirwa mar lweny mar chien magalagala. Yesu nonyuol ka kimirwa mondo wari in bi ne ng'uono mar warruok mar Yesu. Kawuono ne wachomo jachien tir momiyo chwo osebedo jo kimirwa. Wachomo jachien tir momiyo nyako moro kimirwa, momiyo dichwo moro kimirwa, momiyo wuoyi moro kimirwa, momiyo jaduong' moro kimirwa, momiyo dayo moro kimirwa, momiyo jal moro kimirwa. Iwinjo ibedo kimirwa. Bed wuon nyathi Nyasaye hie, bed wuod wuon ruoth hie, bed wuod wuon ot hie mar Nyasach nyiseche. Ng'wono ne oromo. Nyasaye mar loyo mar kedo, Nyasaye mar ambi mar mbaka, jaler mar umbe lwenje ruodh muma. Awinjo teko gi loyone. En ema noparo joma nowe, ma piny nochayo ma nojwang'. Kiringa ringa idok ire, mifwenyo ni Nyasaye manyalo konyi. Kigori e bad Nyasaye no, ni ne gik madongo motimo. Kigori e bad meneja no, ni ne ono gi loch mar nyalone. Kigori e bad omwami ratego, ni ne kogoloni gik mosejari. Kigori e bad Nyasaye maduong' no, ni ne korucho gik manondiki. Kata nondik mobaw kimirwa, ni ng'ama odong' e lai kwamo. Wach milero gi sani biro timi nyathi Nyasaye. Nocho ni nyotani nochak rieny, ma ji nochako dwari kendo. Jeftha ne ok oweyo Nyasaye, nong'eyo Nyasaye maduong' mane nyalo loko ne dhoch, mane nyalo kedo ne lweny, mane nyalo rwake kendo, mane nyalo ting'e malo, mane nyalo sire, Nyasaye mane nyalo kedo ne mayal buche kare. Iwinjo dichwo kata dhako, iwinjo kijana kata nyako, nyalo donjo e weche magalagala. Sama wuoyo ni ji odonjo e Illuminati, joma tindo we Nyasaye, gidwaro mwandu, gidwaro fedha, giwe Nyasaye maduong' mar mbaka. Joma kodonjo e lamo jachien, ok gidwar Nyasaye maduong'. Wach milero kawuono ni gimitimono biro miyi asara. Winjo joma ong'anyogo, chien biro dwaro remo kuomi, chien biro nego ji te. E nonro mi ae, Were dagi Nyasaye maduong'. Sai mar mbaka mar umbelwenje. Ratego nigi loch kawuono. Onyono yamo sea malo. Mondo okel geno ne dichuono. Mondo okel geno ne dhakono. Mondo okel geno ne rangano. Mondo okel geno ne jal madhi skulno. Doga doga ir Nyasaye. Muma lero niya, Yesu ne kimirwa. Kata kamano nodhi ochoko joma noriembi ma piny nong'ulo, piny noweyo, ma piny nojaro. Okelo geno kuomgi, mi omiyogi ngima kendo. Kata mana sani chuny mane notiyo kuomino alero Yesu jateko. Amina ochiro loyo tho. Raboni ruodh loyo gi nyalo. Yesu achiel chiel wi oke. Aluongo Yesu achiel mar apar. Aluongo Yesu komanda mar lweny. Akeda jakondo mola. Janyono yamo ruodh kwe. Wuothe pi brigedia. Ng'ama chalo kode chiro loyo tho. Jal mane omuomo liel no nitie. Odwaro joma ywak go. Odwaro jal mokuyo no. Odwaro chi liel ma chunye lit no. Odwaro ng'ama geno lalane. Duong' odogna mina loya. Loya mayalo buche matek. Yesu jal mawilo. Gik magalagala. Akelo jal makelo geno. Aluoro gola magolo ji anete. Ouma mabiro umo ni lak jonyiero. Kiyie adier e nyim Nyasaye. E thuolo ma Ruoth oseketowaene. Ka iyie odonjo ni kiwinja. Iseywak moromo. Iseng'ur moromo. Isedhaw moromo. Wadog adoga ir Yesu. Kalamo kodi Ruoth gi sani. Mondo Yesu otimni ng'wono. Kaw yie gi sani. E nying Yesu ja Nazareth. Gima onge nobet. Gima tek no nyalore. Gima olorore no yawre. Gima olal no iduoko. Agone Ruoth erokamano. Ruoth oyawni rangach idogie. Ine teko gi loyone. E nying Yesu Kristo. Walam kodi gochungi. Kata kirie badi e TV. Mondo nying Yesu oyud duong'. Nyasaye malich mar kedo. Hallelujah, glory. Likatalabosaya. Walam. Erokamano. Wuoro maklo. Ne jaherani. Chunye oseyie. Kata nam nyotuore nyime. Ikwene nam. Kata anyuola nyok dwa noa malo. Idwoke Nyasaye. Par chi liel, par nyathi kichni. Iyaw chunye kuom wachni mangima. Isire gi badi maratego mar mbaka. Ia malo kiyawo yore nyime. Idwoke rangagi kendo. Nyasaye chang joma chunygi lit. Imigi ne kwe kod ng'wono. E nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Ma wuoyo kodi kawuono en Pastor Alfred Otieno Doyo ma janyakach. Yesu otimona ng'wono. Ayalo wach Nyasaye piny Nairobi ka. Kamoro ni Kibera Karanja. Karanja Road. Kendo samoro an Makongeni Jogo Road. Wach mantie ni kede dwar mondo okonyi wach moro. Namba na nitie minyalo yudago 0723396805. 0723396805 kata 0101 396805. Airtel 0101 396805. Mage nembni minyalo yudago mondo wach Nyasaye wayud kadwa nywak kanyakla ka chunyi dwaro, kata idwaro lamo, kata idwaro rieko ming'adoni, kata idwaro mondo injili obi oyal. Agone ruodhno ni erokamano e thuoloni Nyasaye otimo ng'wono e piny Alego Nyang'oma Kogelo e dala jaduong' Barasa Okuoga gi wuode miluongo ni Benson Ooko. Wan e piny Alego Luthi Village kuom thuolo mar injili manyicho ochakore tarik 5 mabiro rumo nyaka tarik 10 chieng' Jumapil. Kendo wan kanyo waduto Nyasaye dhi timo gik madongo. Warwako ji duto te mondo obed kodwa e injili maler mar Yesu Kristo. Kendo mondo wane gik ma Nyasaye timo. Ero ndiki ni Nyasachwa nyalo gik moko duto ne jomoyie. Wera onge gima tek manyalo tamo Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedh Pastor Nicholas, Nyasaye ogwedh Pastor Jojo Gari, Nyasaye ogwedh na Pastor Jojo Kwaro, Ruoth ogwedh na Pastor Kennedy Osure manyakwaro Oginga. Ka warado kodgi injili gi Elisha Dianga mondo injili obed injili e piny Alego ka nying Yesu yudo duong' gi Pastor Elisha Majanga. Riwa yie maduong' mar loch mar Kalvari kitweyo yie achiel mar ono mar ranyisi. Shalom. Nyasaye mondo ogwedhu e nying Yesu Kristo. Amen. Asebi